Machiegni janeno mar LTN en okang' mar ariyo wantiere chenro maendi mar DAK ACHANA. Penjo nitie kaendi Mobiro bang' kanyo wasechako higa kanye wantiere kaendi gi Mrs. Patroba Joan kata Joan Patrobas manyalo winjo maber. En nya Suba, onya Gwasi, to en chi Karungu. Mano ler manchiseketo. In miyo bende, in min ji. Bergo kendo owinjore. An nyinga en Niko Kelo. Maendi en DAK ACHANA hashtag. Pok umiye weche mag hashtag. Koro tama yudo gik modwaro mang'eny gi hashtag en naketa ranyisi mar reru. DAK ACHANA. Koro ni an ng'ane wach mango en ma. Dwa konyre ure paro. Mano e kaka watego DAK ACHANA. Seche moko wadhi go nyime niendi. Bende en thuolo maber. Mano endo mar bende lando ne jo DAK ACHANA kapok wachako chenro niendi ni Bishop Nerembe wa Brui komene gi tarik 29 ma en ngeso mar juma manyien. Omiyo wate pod wakuyo kode kanyakla ka wakwayo ne mondo miyo bed koda ka chuny mokuyo keche kinde machal kamagi gin kinde matek wito miyo ken gima yot. Omiyo Bishop Nerea kamoro amora ma intiere gi jo odi gi jo dalaute wakuyo kodo e kanyakla niendi, to moloyo wacho ni onge tich marach ma kuom Jehova Nyasaye. En tich ne onge ketho. Omiyo wan dhano dwa duoko mana erokamano e kinde mano miyo wa mama mondo odag kodwa e piny kao kamano. Thuolo ni en mari. Rwaki chenro chakre nyicha wawere nyaka sani endi indhi nade? Maber kabisa. Jodi? Ber ahinya. Simbe oromo dendi? Simbe ng'eny. Ji dwaro mondo mi koro giyud konyruok. Kendo giyudo konyruok maber kabisa. Joma mon koso joma chwe mang'eny? Gite romre koni gi koni. Matieni ni weche nitiere mathoth ma ji dwa ni ji olosi. Mano e gimomiyo DAK ACHANA nitiere. Wadwa ni mondo mi wadhi nyime mondo ka in gi wach moro to ikela kel sama wadhi mbele niendi. Kawuono wachako gi penjo moko mwayudo kaendi matin. Jalony oimore. An Dennis kawuok Nyahera akwayo ni imanyna nyako moro nyako moro chiega noweya mondo mi adag godo kata ka en gi nyathi achiel. Nerea jamiyo giga nyiri gi kendo. Ibende gi nyiri michiwe kanisa ni. Kose in yonge nyako. Koro wuoyi ni ok be yudo nyako. Keto kuomi. Obro yudo. To mana kaka ajawacho ni iluongo ni Dennis en wuod Nyahera. Dennis in gi kwayo maber, lakini muma wacho ni dhako maber Nyasaye machiwo. Koro to an ajawacho ga ne joma asebedo go machiegni mwagogo mbaka ni an kata nyara manyuolo. Ok anyal nyiso ng'ato ni nyara ni ber, nyara ni kite ber ikaw. Nikech Nyasaye emong'eyo dhako maber momiyo ng'ato. Koro miyo kanyo to Dennis an anyalo wacho ni lam Nyasaye mondo Nyasaye omi dhako maber. An kata kasiemo ni nyako moro ni ma kaw to onyalo tucha kendo gi gimoro mopogore ni. Kae to ibiro duogo kendo blame kuoma ni to ma jalony samoro iwacho kamano nikech ineno kan ka apuonjo. To mano ok onyiso ni anyalo chiwo nyako maber. Nyako maber to amna kuom Nyasaye. Koro lama Nyasaye biro mi. Bishop kata ka nyalo miyo gi ng'ato ok rach, samoro ng'eyo ng'ato osebedo kode kanisa ba ong'e maber. Nyiri bende nitie madwaro chwo bende biro kelo ni kwayo ni yud ne yedi chwo. Aseyudo mang'eny. To migi chwo, donge chwo mag be chwo madwaro nyiri. To riwgi. Ang muma wacho ni dhako maber kata dichwo maber. Nyasaye akum Nyasaye. En mochiwo. Nyaka gikwonge gi rom. Koro romone ma gidwaro. Yen samoro nyalo bet ni manyo nyako iking'ima to ok berni, iyudo ka nitie kama inyalo luwo ka koro un jo Kristo. Nyalo konyo ng'ato gi rieko ni luw kama kata nyako moro nitie kama maseloso godo. Bende inyalo tudri kode, inyalo loso kode. Nerea jariwogi ga mani moko jocham ga fea. Korne gi fea mondo ji orom to ginyuolo fea koro gichak gi nyiri masani. Ok mane maluoro no mahano mineno no. E maluoro no. Koro to jomoko be nitie mabe osekendre gi DAK ACHANA mamano be wang'eyo. Opako ahinya kuom gima kamano. Dho mano koro aweni in mopenji penjo. Mano Dennis obio gochna mondo anyise malach. Erokamano ahinya. DAK ACHANA umora ndi. Konyauru min oda no dhi limo nyamin gi. To ka oduogo gi moago ka nyamin. To wan kode gi nyithindo 3. Konyauru chunya oa kuome
mawe to ni kuduogo gi nyithin kuduogo gi moago kanyamin mano nyathi aparo ni weche wana kwacho nyinge to kora ken mino nduogo ga ng'adier no dhi limo nyamin to koro kuduogo e ot to oduogo gi mage makora ken ang'o moduogo gi weche to gin gi nyithindo adek to bwana koro wacho ni koro chunye oa kuom jaode mowe ikonyena konye nyalo bedo matek matin nikech ok owacho ok obedo specific e weche ma nyako cha biro godo kech kane wang'e at least weche go ne gin weche mage to aneno kaka inyal konye to chunye oa kuom jaode gin nyithindo adek otim nang'o kama chunye oa ni an mana kaka sebedo kaka jawacho ga kaeri simbe manyocha yudo kaka nchwa wuoyo yocha temo nyiso chwa moko ni the same way kaka nyiso mine ni mondo timore sutegi kan tinga madichuo be manyalo yie mondo kaw mzigo no to en bendo nyalo resode still gi yorno yani koro e weche ne mobiro gogo in we owachgi gikone obro weyo kikidhaw kode kikichande ng'ang'a niero no dhi kanyamin gi to ntie weche mobiro go ma asetemo wacho ni ng'ama rach onge to satane marach koro ero satan omiye weche moko duogo go Joan wach mna mari edwa mondo idhi kanyo ing'eyo ni kuom ng'ama dichuo chunye kosia kuom chiege ng'ama dhako ni ga gi chuny maber kendo matut obro wene chuore ting'eni ng'ama dichuo ka chunye osia kuom jaode gino kidwoki ema sebedo ka wacho ka koro kawuoni yie mane gima sebedo ka wacho ka pile ni ng'ama miyo ema dok piny mondo resode ti idhao ni anyis joma chuo. Koro in this case ng'ama miyo ni ok nyal dok piny nikech samoro boke gimo dok ne piny but dichuo to wacho ni kane ok kanyamin ote nitie puonj samoro mane yudo kanyamin gi mok beyo ne dichuo gi koro kobiro to dichuo gi endi wacho ni koro chunye osea kuom jaode ne mowe tini koro kata mna gine ot kata en ng'ato kaka ng'ato gi nyamin to ginyama koro ne nyithindo adek ma keny motegno ken keny no matin ok en keny matin kamano en keny motegno koro keny ni gi nyithindo yot ama we mondo mi okethre emo mi okelo wach ni kaendi koro nyaki lose mna mong'idho onge wach moro ne wacho ni koro ng'ato dog chien no kende ok nyalo konyo gimoro amora do nyiswa ya yihi ni gin timbe mage bende ma jaode nego taber ong'iyo kuma wadonje go gi wach ni maber but podi gima duong' kama dwa mondo mi orense ni chunye moa kuom jaode ni nikech ing'e ni wanyisi ng'ama dichuo ana ng'ama dichuo ng'ama dichuo no ng'ama onge chuny molo kata ng'ama dhako kendo chunye no chal mana ni kiloko ni osea koloko ni tena chuny manitiere koro joma mon Nyasaye no mi chuny matut ng'ama dichuo to onge gi chuny matut otim na ng'ondo res nyithindo gi kenyni nikech timbe makoro nyamin gi dhako ni biro kwanye kanyamin gi niendi en puonj ma samoro rach to mon joolre samo nyamin gi dhi mole ni awere gi ng'ano ketho ni sa ng'ano bokoro mokodi kiang'o nini ng'e kaka samoro gineni ana nyalo wacho ni mana kaka imbi setemo wacho no ni ng'ama dichuo mondo odog piny ok yot to e kes mogik ma chunye be koro ai kuomi no mano kata kok wang'e ni en ang'o motimore lakini chal ka gima gin weche mapek gin weche maricho kitambo ng'ato wach ni ma chunye oa kuome to ni kan mana kaka jawacho dak achana tiende ni dak mokue Kristo e wuon kue koro ka ng'ato dwaro ni mondo bed kod kue to nyako dwar kue kuom Kristo memo miyo na temo wacho wach moro kani ka kora dok side mar chuobe tanyalo mana wacho ni kata tek to kapo ni oero dak ne gi jaode ni mose dhi nyime gi nyithindo adek kaka wacho ni mano dak mose tegno koro koneno ni kik gi kethre kik kamogik ni koro chunye akuome no kaka itemo wacho en kaka wadgi gi nyamin gi kaka ng'ato nyalo dak e ot ka ng'amo dak gi nyamin kata go wadgi kaka isewacho no to nyiso ni dagno osekethore kamogike no koro koero en owuon to nyalo dok piny nikech yore go gina ariyo kende e ot ng'ata achiel nyaka dog piny anda jawacho ni en miyo nikech emondiki
ni dhako oluoro chuore, dhako mariek reso ode mofuo ketho gi lwete owuon. Ka koro mano osebiro gi yorno, to Dennis be nyalo kao kor Kristo mondo res godo. Anta paro manyalo golo ne Dennis kanya kaka ng'adi. Gol ne paro. En ni Dennis okang'eyo ni weche mowachgi momiyo koro kubiro kwa kanyamin gi weche gi to koro ochwanyi gin weche mane muli kose mulo keny maru kose mulango odhi oketho nyingi kuro kose yudo puonj mok ni kare. To in gi nyithindo adek, nyithinde gi eki kik mondo mi ochop kama chunyi bro chido ma nyithindi bende chak bedo gi tungo ni nikech sama koro kinde gi men gi tungo chako betie, nyiso nyithindo be go chako bedo ka koro gionge kama gichung'ie maber. Komondi ng'iye nyithindi, ng'i kamiseaye mondo mi kel jogi kuma gintiere. Mondo mi kapo ni manendo donjo ni chunyi maler, tibo ng'iyo ni ber mar mondo mi los gini to luongo dhako ni ka gima nitie motimo marach kata winjo marach moa kuom nyamin gi, los kode. Niya ka nyameru to magi ang'eyo, to magi ma nawinjo. En adier. Samoro ko biye. Samoro ko yudo ng'ano endo ma bende dwa mondo mi obed ng'ama bende bro bedo ipuonjo. Kata ikwero. Kochopo kanyo, nitie kama koro nyalo chope gi jomoko bende. Lakini step mokwongo, in e dichuo, in e wuon odno, in e chuor dhako no. Be a man. Someone this lady mondo obed piny. Wacho ni nitie gima ketho dagni, kata mondo alos dak na kaka nitie wantie chon. Magi ma owuok oko to awinjo ka nitie kama gimulo ei dakwa kaendi manyalo ketho modak. To mo ahinya bro tungo ngima nyithindo gi. Niya ka nyameru ufungo ni wach machal kama. Ya kama wach makama awinjo. Koro omiyo weche makamago eko nyaka ing'i matut mondo mi los kode. To kotamore ahinya en gi jodala gi, en gi wetene, inyalo luongo kore budho mondo koro piem wache ka joka ng'ato. Ok nyalo chupo kuma wacho ni koro yonge gi solution ni chunyi ya kuom jaodi. Kik itim nikech sama chunyi ya kuom endo to ihinyo ji mang'eny ahinya e family ni. Kore nyaka nyithindi. Omiyo ka ng'ama dichuo take control. Dhako ni bro winji. To kotamre winji to ibro chopo kuom joma moko bende madongo kata mama ugiri nitie kata joma dongo nitiere kata weteni kata wedeni. Kanisa be nitie kapo ni ng'ama lemo inyalo dhi jotend kanisa mondo mi okonyi gi paro. But gima timre sani endi en ni gini obudha ahinya. Joan, ng'ama dichuo ok deki, be ok obulo ng'oro. Obedo dhako machielo ma chunyi ohero kama bende dewe. Donge kenyini okethre. Nyithindo gi dong kamano. Omiyo ber mar mondo mi gima kamano ndi tim jatelo kata kinyiswa nyingi. Ote machielo biro kaendi my sincere condolences to entire Bishop Nerea's family. Magi joma koro gwane Nerea mos erokamano. Ano mondi awuok lela. Nik an gi dhako manyara sembo lwak. Chiega osiko kawacho ni mama gi ne okwere ni kik oriwre kode achiel ni abo ketho dende. Konyauru atim nade. Alwiri tadia uo. Dogari ni mondi uo. Ma en DAK ACHANA. Weche peka e chalo meli. Yeah. Ni dhako ni min jonyiso thurgi ni kik mondo riwre gi jaode ni bro ketho dende. Ai ni to mano badie. Yeah. Donge en wache ubiro ka anene. Wato moko bende. Ma ilongo no mondi owuok lela, ken lela makure. To en gi dhako ma en nyara sembo lwak. Nyara sembo min gi nyiso ni nyathina kati we nuogi. Jaodi no kik tem riwre kodi nikech dendi ma jaberni odhi ketho. Ya wato koro kanyo da wawach nango nikech kwani kare nyako ni nokodhi tedo. Ni koso samoro jogi be ora message ni giyudo thuolo mar oro message mondo ogoe mbaka yawa. Nik dak ka nitiere weche mang'eny an kaka simbe mayudo messages mayudo nitie weche mang'eny ma ka thuolo moro nitie machalo kama
to ber mondo wapuonj mine gi chuo. Donge mai thuolo no puonji puonji. Lakini gima chalo kamani kato labda de ng'ani ni machiegni ne wanyalo yude to de wapenje nikech ere kaka yako ni otedi. Ipenji ang'o to sewacho wach banitie. Wacho ni majaode ginyo kwayo ni wano walela. To ma en nyasembo lwak to chiege ni nyisine gik mondo giriwre kode nikech mini gino kwero chiege ni kapo norere gi chuore ni to mano dhi ketho dende. Ino wuon in king'iyo wachno mano nyalore nade to nyako ni odhi tedo. Nikwe wapuonji weche moko. Nitie message moro kanyo. Nikech an gino kaka nyalo timore akia okane. Nikech gimomiyo nyako dhi tedo en ang'o. To ere kaka men gi noko yeno dhi otedi. Wakel topic, wa create topic moro wapuonji. Oya create topic, mwabondo semano nikech aparo ni gimiwacho kanyo onge. Karini ka in gi paro moro to chiwani. Ano gi paro mantiere godo gi maparo ni kanyo nyako manya asembo ni kapo ni mano gi motima dier. To odoga dogo dhi bedo gi mine. Mondo koro dende no kik kethre but mine gi kanyo. Koro mine gi onega dende maberno kabisa. Mobedi gi dende no endo motigo mothogo ka en dende na kamano moko kethre makata okado tito dende no ko jwa yani kaka no nyuolo nyare no obedo go asembo lwa kanyo ogol lela kich ka chuore ni bro ketho dende nyiso ni dhako ni ok nyal nyuol ne ng'ani. Dhako ni ok bi chopo chike mag keny gine ng'ani. Dhako ni kata ng'ani koro ok nyal nyuomo ng'ani bro chako bayo oko. Dhako ni gimotimo kaendi always time gi space e dalani. Koro oting gige odoga sembo lwak. Udhi bede gi men mare jiadi. Men yoger ne simba e dala gi kanyo. Iwinjo. Agora puonjo joma mine. Mano ki nyalo duoko no. Mene kosa gero ne simba e dala gi asembo lwak kanyo. Koro chiego gokinyi simba kajacha to men gi nene. Nyara ichiego dendi cha pod bera ka nyo bercha dendi no ema koro donundo kik ng'ato kethi bede dala na kaendi kik iwuog ka mondo leka koro mini no bro bedo chuore. I mean tiyo ji moko nonsensical moko nyalo kelo ne ji ni nyako maduong' moso dhi tedo kamoro to ni dhi tedo nang'o kara tedo ni en ang'o ang'o ma ti tedo en ang'o duoke penjo ti nyako kose pong e dala gi to oyudo dak kama chielo kama koro dhi lose ode gi nyithinde to mane mor mar janyuol gini tieko maler monge wach mamede maka pono ni janyuol moni tima nyare ko dhi tedo to kodwa ni mondo mi oketne ga spare kamoro to mane donga kucha to go nyari no kore ng'iyo ga pile ko chiego kinyi ting'iye kose luokre to wirre mo to bet ni kanyo ting'iye. I mean this is very useless. Koro gima nyaka timre ka endi maber en ni wuoyi ni okaw thuolo mondo los kod jaode ni mondo ng'e ni jaode ni ong'e maber ni no biro tedo. Tedo ka onge weche ariyo. Gima no nyalo yudo thuru. Mano miya thuru kibiro. In gima iwuok suba gwasi kidhi karungu. Nene mondo dhi ne jaodi chao kamano. Tedo mar dhako nyiso niya koro ibiro kama koro ipadre gi chuori un gimoro achiel. Sama un gimoro achiel ni endi dwaro mag ringruok nitiere kaendi. Hera mane hera go ng'ache mimi dhi tedo ne. To hera kaendi ema koro utime kaka hera dwaro. Sama koro go abal e apaka mar hera. Mane mit keny kose. Kanyi tieko maler. Twenyo god hera e keny. Mane mit keny. Mane mandhari mikete e keny. Indo kako libiro koro in koro kingenyo wangi nini mama ni nchongisi komondi mama ibiro nyisa wach mama ni nadi dala wa ai tieke maler Nixon machielo kanyi tieko kachiel un joma mine udani mondo gigo tempio pio mondo odhi moko to sama koro rie utir tibedo ka samoro gik makamage nitiere in ng'ama miyo adwa mondo aketi gini maler mondo iwinj dongo utami duoko kono ana duoke kaka paro ni ber mondo mi ng'ani ndio deal gi nyako ni. Koro kose keto chige ni piny to isi digi mondo na kendi ne en ABCD to kapo ni anyalo ketho dendi to in gi thuolo mar dhi dalau idhi dag dalau mondo dendi no kikethre kata kamoro adi kendo bende ok ibi thon ki jeni no budonga donga kamano forever. But un joma mine nyaka nyisu gimoro achiel
nitie gimoro e keny kaendi maonge condition. Chuori kata chiegi iketne condition mar miye ratiche ei keny ka. Makata ang'o manotimore, makata ang'o matek, mane giko mar paro. Makata kokulosi ma ukuot kopako nitie paka moro nitie dhoro iluongo ni pako nyango nyadino, iluongo na kuot diri. Onyango nyadino tinde en dayo maduong' e gweng'wa kanyo, sani tinde dayo maduong' mogik. Ene gi paka miluongo ni akuot diri. Koro akuot diri ni kukare kati kuot diri wadu ka mokulose dira ot ka godiechieng'. To ka chopo sama koro mudho oseyimo ondiek, makoro era timo kaka dwaro. To chopo makoro kanyo kata koro ne en nang'o, okulosi kendo okon. Kanyo kende isetieko wach. Ng'ato be ando puonjo. Makoro ke omeda puonjo moro. Kanyo winjo ke ilonje. Ng'ato do puonjo wach moro. Ni ka dhako chwanyo di chuore. Kiko thagre kwayo ng'uono ni awuon ng'ane kiyie ti ng'uon na. Aina mama nchi wacho ka. Ni ng'ane dog piny chi ng'uon na. Ka dhako emo chwanyi. To gino rachi. To dhako seng'eni gini rachi ne chuore. Samoro kineno ka dichuo gini ndio kunyal kawo msamaha mari makati kwayo msamaha to konyal. Tiche na una chia. Kangoro moseje makoro usedhi koru kocha kor kamach. Tigi wi. Ebudho kanye. Wach ni setieko. Wapuonjo ma kuom joma gini koro joma gini teknegi. Ma DAK ACHANA. Ma onge gima mung'o. In kaendi wacho mna gigi ema watiyo gi language moro ma ang'e sama kama pok nyithindo samoro ni. Watiyo gi language ma joma dongo kende manyalo winje malong'o. Tigi wi. Nik. We kare koro we awuo matin. Koro idwa wacho ang'o to seche kanyo wachinyo gi midwa wacho. Ayudo wach. Koro wachi kisetiyo gi wi tiyo gi wi tena. Kaka ne mama ni okeli e piny kae e kaka ng'idong ne jaodi. Ane ka dichuo no endo en wuod nyanga. Mang' no bedi gi chuny matek tata manuang' katoka gwata. To wasi chunyo oselor. Budo utego na erokamano gokinyi niya miya yadho cha. Ndiko ya nyisi karikia. Iwinjo. Hera miwinjo kitemo wacho kane. Hera. Ma asebedo ka wacho ni Momad owache ni dhako luor chuori. Dichuo her chiegi. Nik gima miyo ihero chiegi en tim. Onge kaka ng'ato nyalo timo ni atima gik maricho katne in the course of the day. Kae to kani mudho ke oseimo ndiek gik moko mitemo wachogo. Anyisi ng'ato nyalo ringi. Gima kelo hera bedo hera en tim motimore chien ka. Omiyo kana chiko ita na winji mos kakidhi. To nang'e maber niya awe ni wuo ting'eni ni jata chenro kijalony. Ano ka jalony an agolo kora nikech bende abe an gi pacha. Skore pachino. Ema nyisi ni pachino. Ka ok tim maber emo ywayo hera mar dichuog cha. Wach miwacho no dhi fail maler. Maler ahinya. Nikech chunyi ema ketie gimoro. To ka chunyi no gik mosetimore chien ka osechido chunyi ni. Nik nitiere weche mang'eny iwinjo e dak ka nitie mine moko makata mana ka ng'ama dichuo donjo kama. Okia ni ng'ama dichuo no donjo. Okia. Moko yudo kata kani ka jirani seche moko. Ma samoro radio moro mayuak kata dhot moro moyawe ma wang' no miyo ng'e ni ng'ato donjo. To be ok obi respondi bi ringo bi. Samoro biro baadaye be kata kipenje ni yawa to bi winjo kata ni adonjo. To kata ka ni donjo ang'o marach to ot na we kanyo. Dongo na weyo. Dong na we ot kanyo. Donjo e odi. Donjo e odi. To gino ya okelo ang'o e chunyi kata e pachi. Be neno ka hera moro mane iwacho cha okelo. Nitie mine moko ma seche ma dichuo donjo no. Kore ka otoruko. Onge gima osetimo. Iwe ni embe no onge. Samoro ne en tiye kata tich no kodhi. Ne en manaka. Kor kodwa chako luoko saide ka. In be idonjo kacha. Denyo bende nitie mine moko makata chiemo mimiyo ng'ama dichuo ni chiemo mondo yieng' maber. Nikech tije duto te. Tich onge matimore ka ng'ato denyo. Tije te imbe tigi winj gima wacho. Tije te giber mana ka ng'ato yieng' kotiyogi.
Nitie mine moko makata kita chiemo mayiengo ng'ama dichwo e mesa kama okia be okobade. En kosekelo chiembe ge mesa kanyo, omoro chumbi okomoro, otedo gi maber, okotedo gi maber, dichwo ni be chiemo ka enjoy chiemo ni, mago gik mokia. Mago mine ma jo mifuadhi. En okia en mago koro kongi. Eto samoro no chaku chiemo gi jikon kucho. Iwinjo. Koro nitie gik mang'eny. Apana nik mine maketho dak. Ok kata misomo go iwinjo ni gin chwo. Kata miasomo sani makoro ikawe time malach taneno ka iwe weche mang'eny monego wawuo ni en dichwo motime doge miyo gin be magidhi gisolore gi weche moko chuori moeri musenyuol go nyithindo 3 modak kodi ne kidhi ka nyaminu chako nyisi ang'o michaki duogo go kai mine ketho yore mang'eny kabisa joma chuo awach ni gin gi weche 3 sana 4 mameja ma mine nyalo neno to ka mine oluwo wach ma wacho kacha dok pincha to tieko achiel chudi nyaka chak mna gi mano Oga gi kanyo komondi wabro duogo nange bo jako gi chode kidhi nyime ni mane kama koro joma chuo koro mane koro ketho maduong' wantiere godo ang'o ko kanyo ni mondo wadhi e break nikech joma chuo abe adoku nuka endi matin ok wachake kata gi moro maber chako mna gi chode ka waduogo to wabro kwano mar 2 gi mar 3 gi mar 4 mondo wang'e koro joma chuo waketho kanyo ne joma mine mang'eny ahinya makapo ni waloso to dak bera ma en dak achana wantie ka endi gi John Patrobas ma en nya suba omiwa ka endi puonj makare ka oleronwa kaka dhano bet ka dak achana e utegi sani endi ogolo buka mager bukarawa machwar joma mine ma wigi dwa dhi kuskus koro opange kako ni beni pange ka yo matine ka duogo tantiere kodo podi machiegni kamoro mora ma intiere wane okang' mar 2 mar chenro mar dak achana ang'uko mach sama koro mach ne liel ahinya kor kamine ka indika ne wadhi e yweyo nikech ayudo ka koro Joan dwa bedo ni koro odwa kawo gini matek ahinya kor kamine ni mine ni gine mag giricho to ni chuo to wan magi makosa 4 kende makosa 4 ma wan gogo ko chako gi chuo manyiso ni make kanyo break matin mon bende choda Joan bengi ni ute ma jodak gi chode te achako niya mano gima wacho ka pile miwacho ni achako niya nitie gik moko 3 mameja to sana gin 4 machuo nigo makamene oneno to mano gima chwanyo gi mapiyo kabisa to nitiere gima kagitimo masebedo kanuoyo ka ni kagidok piny to gilo ala wechego to koro kali chuo dhi chodo kumoro nono kuje dok ne piny nadi mondo ang'o timre odhi chodo chiege cha indi dok ne piny nadi ya wani to wach masebedo kaka wacho pile niya ok dichuo gi cha madhi chod kucho to jachiene materi kwa hiyo gini jachiene matimo koro namba 1 en chode namba 2 en kongo andiwo nyobo dichuo mamadho kongo namba 3 en kuo ikwalo don't tie chuo makwalo to samori kendo ng'amoko yie gi kuo nini nitie ng'ati inyalo kendi gi ng'ama oyie wach mar kuo nini to nitie jomoko ma wach mar kuo ni ok oyie koro magi weche 3 dichuo ma ok dewi mano namba 4 wach moro michitemo wacho kani goe sime moro penje ni riyo nade ibedo nade okodewi in kanyo koduogo inti dewi in ng'ama dhako ni bete megoyo ema koro natemo wacho niya e wechegi magi ma mon neno ni mago gik maricho kabisa ka chuo timogo ka ng'ama miyo doka piny en okawa patne ochako tima patne maber ka ng'ani odonjo en otimo maber ok openje kata kongo duogo komer in luoke lony ne lewni go kata kong'ok ket lewni go kucho rwake maler pidhe Joan bise isebete gi jakongo
pok abet gi jakong'o. Mamadho kinge. We kong'o mong'waro dhi e bato madho chupa. Podi. But asepuonjo mine ma chuo gi madho kong'o e yo mapuonjo go kani ma chuo gi owe kong'o. Bisena ma kong'o romo maber. Magoro kong'o makoro tawalange mane biseneno gima chalo. Aseneno to pok adak go aseneno. Kede mbele. Lakini asepuonjo kanyo tiwe nang'o. Asepuonjo mine ma chuo gi madhe okang' machalo kamano no. To gitimo mae urumo. Mago kosa mag dichuo ma, lakini mag mine. Kosa mag mine. Ya miye bet no kede uchiegi kong'o gi kuo. Inyuomi gi dichuo ma jakuo. Gin gik moko fo. Ena lamo ne Nyasaye gi wuoyo kode mos. Gin gik moko adi? Ang'wen. Ma meja, yani mago gik madongo. Koro gigi joma mine to kosa gi. Kosa joma mine. Ai yawa ng'eny. Joma mine nigi weche matindo mang'eny. Anyisi ni sami kendi kamidwa kend. Oler seche te onge sami nyalo rome kode. Onge sami nyalo romo kode kole ause kendi. Yawa kata kichiew gokinyi. Iwe ni piny odhiambo. Koro ng'ato be ng'iyo kama penjora penja. Ka kinyarwe gimoro mabe olosore maler okukucho, oneno, kodhi kuro, iboko dhao, iboko wacho, kar mondo ing'iyane ni to kanye makiergo. Yawa kata ka gimoro kethore, dong'iyo ni ato gini okethore gi kanye. Ni to dak ka to ka kethore, to ji ok doga ni chien mondo ng'e to dak nani, okethore gi kanye. Ere gima koro katim maber. Donge iluokrie maler, ibed maler seche te. Ebele ng'ama chuori nik. Ng'ama miyo ningo bed maler seche te. To nitie chuny moro ma ka joma mine osedak, to donjo negi ni koro ni ong'iyo kodi. Koro ong'iyo kodi ma kata wan joma mine nolosnwa kijuku. Ma ng'ato nyalo ruako to bedo mondisore seche te. Iyudo ka kijuku go en wiye no wil go. Nikech koro seng'iyo kodi. Koro gik ma koro kijuku okoruaki. Owuotho linglo. Kamano. T-shirt be oruako. T-shirt ni be olil. Mitne bede ni samoro be oyudo nyathi. Chak be ochuere. Od ni be dume. Yani ng'ani ya gik ma chuo winje udi ka wacho ni. Chuo neno matek. Mok ber. Koro dhako ni ka koro t-shirt ni bende rochako be. Ot be okoluoko. Kijuku bende onge go. Ubende kaka nuchiwo ne were ya kamano otari to en Nairobi ngeni minu gini moningo ikel ka mondo opuonj ji dak achana jogo noneno matek mato Nairobi intie pi nitie itedo gi gas ine ot makisego dasta in kama oningo ibed ni ler makata ka dichuo donjo tiserwako rabas moko koro ok ni silini ne ot in slippers seche te koro irwako rabas moko be maler lungni champat kata pat kamano in go seche te koro iseluokori ler mirwake rabas moko ingeni mon moko ntie mariek maseche moko bende dichuo ka donjo to oweni be ni wuok to ni in mana tie onge kamise dhi to kodonjo kako neni to pache kuongo dhi ni to eni ni onge ma be samoro nyalo penji ni to ni wuok gani nango dongana natie ang'o mipenja kamano koro mago gik mamako joma chuo nitiere udi makata dichuo ok nyal kawo osiepne mondo dhigo e odni to kodhi to nyako nyisi chon kech ong'eyo to nigo bed ni ma nawacho chieng' moro ka ni ma bedroom sitting room oningo bed kama ler seche te kech ng'ama dichuo kodonjo odonje e sitting room next kamo dhiye en bedroom jikon kuondegi to nyalo rawe arawa ka kuondegi loso male to imbe ler ka ing'e dichuo kodonjo yawa ni itemo wacho ni weche moko mawacho gi kako otarno kaka be idonjo bokodewino ni kati wacho ni rit mudho ditiek golo lepigo tiyudo ka in kendi kanyo kora keni irwako gi mondo dhi manye takia ni timo nang'o to tiende ni gimitimo no onyisi ni ikia gimonego ichakgo koro ler madel komonde koro joma minegi be dhiera anago ni Nyasaye kamano miya chuny moro ni itimri ane nono okia tedo
ok puonje be. Kata ka dichuo temo kone ni yawa nyang'ane, ya to chiembi ne, in ihero koko, kara ted nang'o, kana kia tedo kidhi ng'amo gi, ok ichika ne iti mondi winja ne gima ng'ani wacho. Dichuo gini wedo ng'ani nade, kapok ung'era ni nyalo tedo kata kunyalo tedo. Mano to timore. Tung sata samoro kata yudo kure. Ta penji ni. Dong seche moko kata ka ng'ata koni ni poko kende to nitie kako timo maber. To kose kendo ni kako juang'o weche gi. To moko be kia bende chieng' cha nyisi niya oningo puonj joma kia. To kosa nitie jomoko mok puonjre ok oyie. Kidwa puonje ok oyie. An apuonjora kamoro amora. Adhi limo osiepna moro, aneno kotedo maber, ok abi keto rani ni an apenje ni itedo nade chiemo ni. Chiemo ni itedo maber. Agombo ni chieng' moro adhi alose chiemo machalo kamane jakarugu. Jomoko onge gi chuny machalo kamano. Kendo be en ok oyie ni ng'ato loye. En one ni gige ne moloso richo go. Ema beyo be moningo paki. Nik chuo nigi problem e udi ka. Ana wacho ne joma mine ni pok ugo sim. Oningo ubed gochona. Aya, kes moro ni ka mar dayo gi chiwuoyi. Iwinjo. Dweche ng'eny ma jaji moro ni ka eno kama ng'ato kelo wach moro ka no wachi. Okay. Ni wach min gi emo winjo. Kia kodhi od min gi to nyaka saa 6 korka kio duogo. Kio timona. Mago weche matur tieko te mano donge min gi. Kara ko ero konind kod inang'o mothagi. Hapana, mwana koro kwanyali yie kodi. Mano wanyali yie kodi. Puonji nigo, magathirigo, ema po ok biti, ok bikonyo. Apenye, dicho dang the budhe od minigi nadi malo kuya nyaka sa 6 otieno to chiege to weka mwana. To ke mag eno bro nyisi nikech na nyisi ni gigo jachien. Koro bro nyisi ni chike, to mano donge mingi ni yudego. Ipoge gi mingi, bro chako weche kabila. Mano biro ninde kada ka mingi no. Odhindo ka minigi na. Tiende niya, lorach gi ber. Konindo ku okonya yes nindo to okonyal nindo wach kamano. Lakini akia awinjo ka jomoko wacho ni ng'ato nyalo kata nindo. Koro akia no ninde koma akia no nindo nadi kech ang'eni ng'ama miyo gi wuode to onge gima rach manyalo bedo. Unless ni en jachien moro mopogore gi jachien ma ji ong'eyo. To ana puonjo joma mine dau eno chalo kata minu. Oyanyi, owachang'o in luore. Te maber osebudho kanyo duogo to bende kata seche moko ni moko tiyo ni odhi luonge ni mondo bi ochiem ok tin chiemo te idhi cham kono gi dau gi wuode ni ineno kapod gidwa budho we jogo budhi budho nyaka bed gi kiwango ne Joan dichuo ne bed budho od mini nyaka sandi to ka jachieno donje yani ana wuyo gi joma jachien ketho dak gi Joan wa jachien wabro yuare kodi amoro ketho nyingi jachien nono ito kisebedo ni en baba mane gi chiege gi nyithinde inga ber ni maminwa minu be nyaka dhi lem samoro go gi mama ni mbaka ka uso chiemo to kuisa mama ndo koro monda dhi ayue mwalo anaka ka joga kano riyo to ka jachien tiyo kodi jachien mane ka asenyisi pile kodi chiendi ni kore no keti mne od mama ni kaya makori dwa lokrie to donge gima odwa ni mondo chuny miyo chochwanyre jachien timo gima rach mondo kethgo chuny ng'ama chielo koro mine winjuru kik uketru wach manik wachoni winji ka obudho kucho ted maber macha dau chalo minu ter chiemuru kanyo together kipime yudo ni jogi podwa go mbaka werigo be wedhi chiko iti ni gi kuodhi kwani nikech chiko iti kokikuodhi kuoth onge dhano mok kuodhi e wang' piny ni kinyi koka los chae maber kata kanyuka maber tene daune ka gima onge gimoro manotimore biro tieko wachno marum to jaodi ni be koduogo ok ni budho gi minu kamano nang'o in oseduogo ya ubudho manade no isedonjo karibu wacho rumo Joan nyocha nyisi ni joma chuo dwaro kue Joan ng'ama dichuo we en courage ni budho ni en courage ni budho gi min gi ot nyaka sa 6 otieno ya chiene matime mano onge jachien kanyo joma chuo koro loso godo ka ng'ama dichuo Joan weketo giuche ma ok nyal miyo ute udhi maber ni budho gi mama ni nyaka sechego ikoto in gi nyithindo in gi dhako kata be mani uchwanyru pile budho gi mama ni bende ok rach chieng' momako bedo mamet ubudho ahinya ugo mbaka mano ok rach but nyalo bedo ni koro en routine ni koro gotieno idwa ka mama ni sa 5 otieno kiny kamano oruche kamano ai luongo nyingi jachien to donge jachien ema ketho dak ma wabiro ka mondo waketi kweni to kwa wacho gik ma jachien timo ni chuo koro dagi monde gi bende in ng'ama dichuo onge jachien samoro matimi ina ng'ama bende owewe paro nitie joma ng'ato kuchiego kinyi to we paro e ot utho makomo dhi okia ni onebe no paro koro bed gi pachi moro wacho niya am now
a father and a husband. Mano gima nyaka ing'e sa karibu dhogi mamani. Ing'eni an sani an jo mang'iya. To nyako chande sani ndesa mane bine kuro bende abudho kodgi wagoya mbaka manitiere. Ok ni kama mani kai misiki luori sa yote. Mane dwa ketho gini Joan. Ni mano jachien odonje. Oyo mamani nyaka tilim. Mamani en mamani ng'ama dipogi kode onge. Lakini chiegi bende en chiegi. Wach mipuonjo no jiwo mana mine e go koko moro mana gologie ni gik maricho matimore gin gidog piny mondo gikony. Ok iwach marach nik kendo kik ipar ni kiwuoyo an against. Aneno ka mano e gima isiko ka kiparo. An kodi kabisa. Lakini kaka in itimo kod pachi maler ma Satan pok otiye e kaki expect kati dwaro ni mondo ji otim. To par ni wan ka ni kech dak ma Satan odonje ketho to wadwaro ni mondo kwe otimre nade obedi. Wan ing'e ni wayudo simbe, wan gi bisop. Iwinjo. Apa ni kata ini yudo simbe ndio, lakini wan wayudo simbe mang'eny ma samoro nyalo loyi. Simbe mwayudo wawinjo weche ma ng'ato pinyo ka miyo moro go sim ne dawa ene wuode mowinjo wachne anonge gimoro amora manyalo wach mano wach matieko yot. In kinyalo yudo chiemo moro ikete mesa bengeche 31 to wacho niya dhako ema kelo ng'iew nyaka puodho gi pesa ne. Iwinjo. Ngeche mane? Ngeche 31. Mano abro somane. Disom. Ni dhako menengo ne tek makata wero malich ni pok iwinjo. Ero pok isomo disom. Ni dhako ni en chuore oketo geno ne kuome. En ong'iew nyaka puodho gi pesa ne. Otiyo matek ne joode. Mon moko to ni en okomiya, en kokomiyi many. Kawa jukumu no tok bi modho. Ing'e gimomiyo puonje mar Nyasaye ni omora nik. Ni kikao tok bi modho. Ka Nyasaye pok oneno ber mitimo cha. Kaeto odonje chunyi de chuog cha toloko. To chako timo gik mabeyo makori timori nade. Medwaro mano yath. Do yo cha nyisi. Onge wach we gondo so pinyo moro kae ndi ma owadalawa. Dalawu. Dalawu odu. Majal ni odwa. Koso thuru. Dalawa. Oy more DAK ACHANA an chi semengere ko beta. Ndo ngini ana wuod semengere ko beta. Masa moro yuora. Nyinge to ko wacho. To manya ka beni ng'amung'eya. An chi semengere ko beta. Ne atedo ne dichuo ma jaode ne osenindo. To nyare moro yande ochware kod chuore apa no chwanyre kod chuore ma oduogo dala. Baba gi ne okawo piendewa mag nindo ma omiye mondo oninde. Bende ber. Mano imenyalo duoko. Kork mano penjo ni. An kwer. Uda umi kwero kudwa mabe kwero. Mafuna gimi ng'eni mato en gimok ni kare. Okay, weche nitie kama nariyo kende. Okay, wacho dine ng'ano ti asemengere ko bita kanga mato koro dalawa. Nyako ni notedo ne ng'ato ma jaode osenindo. Matini koro en chi ng'ani endi matin. To ng'ani nyaka bedi ne nitie gi nyithindo mono en go gi jaode cha. Machiel kuom gen nyako mosedhi tedo. Koro nyako ka samoro dak samote kichonyere gi chuori duogo. Koro wuon nyako ochiwo piende ne gi mamane. Mondo nyare ni odhi oninde. Oye mano bende ber. Ok en luor. Kech kor Kristo nitie luor kata ka kwero onge lakini nitie luor. Kata ka Kristo nitie chike. Mano kiti. Kiki tim kama. Mano en chik. Ma Nyasaye nogolo. Kata chike apar mantie. Gin chike. Nyasaye wacho ni kiki. Gima wacho ni kiki no en chik ni kiki tim. Omiyo gima otimre ka endi ma ok ni kare. Piende mag jaduong' ni gi chiege. Onyalo mna miyo ng'ama nyakware ema ninde. Ok ng'ama nyare. Neno. Mano kanyo onge luor. Mna gima wacho no luor koro onge kanyo. Kendo ok en gima ni kare. Kapo ni nyekwaye ema idoro kama ninde, to omiye gigi to ninde. Lakini koro osetimore kama. Koro odwaro ni kwa penye mano bende ni gima ber. Komondi ok en gima ber. Ok en gima ber. Koro gima koro nyaka koro tim pinde go mosedhi mwalo kuro go eko owere go chuth. Kik chak duok kendo ot malo. To kik okel koko. Obed gi kwe.
Jomoko nyalo kelo koko nyaka kata mana gi kwargi. Gi jaode ma koro jaode. Ng'eni koro en min nyako ni koro manitie. Koro ma chalo nyari. Kiket kode koko. Nyis jaodi ni gima timore en gima ok ni kare. Piende go be koro kaka kosebedo kamano koro gibeni gin pien ma kuchak utigo kendo. Kamano. Mago se ya kuomu. Mak mana ni next time gima kama endi kik chak timre. Nyako ni ko aka chuore no biro kaendi obi gige mag nindo. Ka koro yonge gir nindo. To boka par ntie dala ma tangi bi dala u to gima ninde tami. Mak mana gi baba ni gi mama ni to kone bene ninde. Ken nyako mosedhi ka tedo. Mo aka chuori oduogo. Iwinjo. Kichen bende donge en chinga to kucha. Donge bende ne gi kor kamae kocha. Kuro gige motimo kucha gi chuore kone bende duogo kucha ko okelo dala ne kae maka chuore. Tena mama maduong. Koro bende en dhako mnaka kama en dhako. Koro gigi kanyo endo onge luor. Omiyo kanini yuora kanini minwa mane puonj mabro mi. Wach machielo chako Nick oyimore uru kanyo awinjo chenro. To yudna nyako madwa dak. An gi 26 bed jai gi 22 kadok chien ana wuok chiga. Chako mitich. Mari. DAK ACHANA Nick konya uru chuora ne okendo dhako moro kasto dhako ni oweye e ligala. Bang'e wadhi waloko ot kendo e dalano. Be nitie rach moro kane watimo kamano. Chuora ne okendo dhako moro kasto gogo ligala. Dhako ne oweye e ligala kanyo. Bang'e wadhi ma waloko ot. Uloko ot mane, uloko ot ligala chande mar mama chako, so uloko ot manyien ma koro idonje. Kane ogedni dalano endo, in koro igero agera ot, kech koro mano en dala dhako cha. Dhako mogo dala en e wuon dala. Makato bed ma dhako matin. To en mogo kode ligalano en e wuon da, en e wuon pachono. Omiyo ka in yie ni ne dhako maduong' mogo chini kende i dalane, makosa pod nitiere kanyo nikech koro chala ng'ama koro dhi bedo dhako matin kuom ng'ama ne tin kuomi ei dichuogni. Kuom mon gi ng'ano mano kuongo nyuom. Ng'ano kuongo nyuom mane dhako maduong'. To kapo no kuongo nyuom dhako maduong' ni ogedne oko kando. Kiko chako gedne kende dalani. Kech mar ko ligala mar chiege matin moweye cha. Kanyo andruok nyalo beti. Kata ka nyithindo dwa gedo gibro gedo nang'o. Iwinjo. Koro puonj maber en ni mondo koro mama ni gidhi akanyo gi godala kamoro makoro luongo ni makoro en kare man gi rangai nikech kata rangaji ni kidwa chungi to en mane dhako maduong' ber mondo mi koro dhako matin ema mondo wuoge rangai bro kelo koyo. Omiyo mano e puonj manitiere kanyo ok en gima ni kare. Nitie gimoko ma kila nokro keti gine chike gima kelo luore kind ji. E kaka miyo maduong' onego luore gi miyo matin. Ot maduong' onego luore gi ot matin. Mano e puonj mani kanyo. Lolwe an Victor ma wuod majiwa Sakwa Bondo. An adak Lakisama. An gi min oda to en nyar Kindo Bay. An min oda odak na mana ni achodo. But chode onge kuoma. Gik ma atimo dalawa ng'eny sana. Kendo paro mar chode no bende aonge godo. To e kinde ma aseyude nyako ni pok ne omiya mor kaka dhako gi chuore. Waonge kwe yawa. Atim nadi. Da wacho weche te, but awacho mana matin. Wach mana. No, mane wach mana nyisi cha. Mon nigi weche matindo mang'eny. Mok mi joma chuo. Nyane Victor ka Lakisama. Okendo nyakindo. Nyikindo machona yini nyikindo koro ndalo mag disco ilonga nango mag show to nyikindo dok mielo show Omega 1 gimielo Omega 1 kucho piny licha koro nyakindo aparo ni tago wedo keto ne dichoge ni chodo to dichoge no ni en kuome onge kit chode. En gima ng'eyo Nick ni jachode okiyie. Mano number 1. Kata Victor luonge kamano. Victor wuod Sakwa majiwa. Victor jasakwa en adieri ni mato wach minyalo wacha lakini adiera mar wach ni to nie chunyi kod Nyasaye manyalo wacho. Gima mi awacho kamano Nick ase wacho chien kucho kawan ka mang'eny
ni mondo chich wuog kuom ng'ama miyo ne chuore kata ng'ama dichuo ne miyo oko tho wacha kech kata gik mowacho noloso mang'eny dalago ok ni miyo nok ne oneno to pod owacho kamano. Koro gima nyalo wacho en mana ni ong'iyane ka wach ma miyo no wacho no e chunye en adieri koseko en adieri. To an gima ng'eyo ni chode to Nyasaye manyalo tieko ne ng'ato kwere kwa kone gi kane ni we timo gimitimo no mano to ok miyo we. Mana ka ng'ato wuon onene chunye ni gima timo ni rach, an adwa luoro Nyasaye. Luoro Nyasaye momiyo ji weyo chode ok gimora mora. To koro wuonde ne Victor onge gi wach ma chode ni dhako ni para to gini koro kelo koko e kinde onge gi kwe. Ok ma no tim nang'o nikech mondo mi kwe bed ni koro onge e yode samoro adiere Victor onge gi timni to dhako ne ni timni nitiere otim nang'o. Oket miyo no piny to penje ni ang'o momiyo iparo na chodo, to weche ma miyo no nyisego owegi. Donga nyisi ni kanyo teknik nikech sime nasekoni ni ng'ama jachode simbe ok bol piny. En chiegi, en chuori to password ni e simbe. Mano ikia be oking'e, king'eyo to loko moro. Koro ka konyalo yie ni nyako ni oket nyako ni piny to nyise ni gik ma mi paro na chodo te nyisa. Samoro ni doko ni e igi to mara ni oninde tich. Samoro gomodeko ni e igi ka. Samoro gik monigo ni gik mang'eny ok ng'ato nyal chiwo dichieng' achiel mano gima chunya nodagi. Ado ber nyar jachien. No chicho dichieng' achiel ni jachode. To gimomiyo wacho kamano onge nitie. Koro kosekete gi wechegi to weya ne wechegi. Ogol password e simbe, kamano nyalo bedo achiel kuom wechego. Ochaka ne we simbe kanyo nyako no be nyalo receive seche moko. To koko timo mago to wach no biro dong' e wiye no jachode. Tamba siro ni mano nyalo bedo. Koro jaode ni, ineno jaode ni moningo kony. Chuogi to ndie jela tetera nyicha wacho ni mok chodi kati winjo Victor wacho ka. Kiani be noneno wach no chien kucho. Kara keto koro wuokie. Ana wacho ni onge dichuo mok chodi kopogore gi dichuo mowar. To be ok warruok moro ma ji wuotho go no pak Yesu. An Yesu no warano changalo ponga gi Roho Maler we mano. Nitie moko war tok chodi. Joan nitiere. Ni ngumu. Teka inya niko. Anyisi. Thuolo mo watieko kama indi mondo chiw nyaka namba ni amoso ni konya uro ya wadawa ohero oda to pod ane simba. Obiro nyaka neno TV gotieno. Bende ber. Onge winji weche mana wacho. Makoro dhika mwalo neno TV. Wakwong wang'e. Kikirikni. Dawa gi ohero. Kitambo. Ase winjo. Achaka duoko. Kitambo dayo kitambo dayo dhi simba dhi neno TV. Onge TV. Mano wakwong wang'e ane mano. TV moko ter malo. Ter malo. Mondo koro ginega TV malo te uduogo ninde. Kaka in miyo no yero TV no, yero movie no, dayo no miyo kaka in kendo gik miero go nyalo ero. Koro mano kwong ing'e. Aya ka kopogore gi mano ni TV ni malo kucho. Ni nitie. To mano kwan dayo no ni gi jachien. To jachien ilonia weri gi dayo ne TV makata uruyo kode piny. Dala de dayo chak duogi ka chunyi mor kode. Ka chunyi sente gomba kati kuodhe. Ikuodho minu. Apana mano kibitieko. Dayo koka biro medo biro. Weche maricho itieko gi ber. Deun bende kabedo kunu kanya henya. Deun bende luore uru ka simba oken kamidhi yawa. We uru keto jigi kuma nono kaini upuonjo ji ma. To mano dongo duode. So what? You know duode sani nyalo dhi medage migo ndiro nyaka ang'al pinyo yus ni kuro. In sani Joani. Iwuti kaka koro gipong. Ibro dhi me go ndire odi kata be manene town. Tange dhi me go ndiro ma insa deka ngwen romo ni ke. Ase wacho ni gik maricho mag jachien. Okay. Kichieni to yang ni tim kamano. Ma en wach TV ni mondo ka oter malo. Oko nyadhi ka. Nyalo nyaka saboro tieno. Gine TV ni mine ningo puonji. Nitie mine moko ma ode kom yom to dhi e ode dagi kucho. To be mano kone an mana setimo kata ka dhi lima ja Kristo dala mwalemogo dala kucho ta donje ode ta neno kombe to chako tera kadagi an na wuwa sano kanyo. Jo Kristo teheru kama mabayo bende utede malo kuja chande chiu namba nini kech sa orumo. Ya sa kawuono ng'ado mos makende moa
e kanisa marakwaro Kodera Forest kuom jatich Nyasaye Nason Ogutu ne Bishop Nerea gi kanisa te gigone mos mang'eny, mos makende. Church Free Pentecostal Church mana wacho cha ma Kodera Forest. O Bishop Nerea kao mos makende ahinya koa e kanisa no koluwo jatich Nyasaye no gi familia mare. Kao mos makende koa e familia mara Patrobas chieng' ma jakarungu ogoni mos makende ahinya Bishop. Wan kodi e kuyo no adieri en wach malit kendo matek. Walamo Nyasaye ni kaber to ningo ne wachopi. Ang'e ni jo dak achana te dhi chopo. Mos makende odhine nyamera Emily Otieno ma nyasuba machialego mano nyamera maduong' nik madewe doneg minwa dine okonyuola. Nyako malicha chieng' moro ni rom kode bende wara pani nyisuba ing'eyo. Mos makende mondo chop ni nyamthiwa kamoro amora ma intie kaw mos makende ahinya nikino kimose nyamino no mose wachino boromo kodo nyako malija boromo koda benda wuoi ma wuoi mongirore onge wachero kamano. An Joan Patrobas ji mang'eny jaero penjo ni Joan ni to in ng'a, in bishop, in pastor? An jatich Nyasaye kier nyalo luonga ni pastor, lakini ang'iya ulora kamano. Ang'iya ulora ni Joan Patrobas nikech mano nyinga, but kiero an pastor Joan Patrobas namba ni masimo Chikarungu. Nyasuba motedo Karungu. Kanisa ji penja to kariti lembe kanisa mane yawa kanyakla mar jomo yie timo dwaro mar Nyasaye. Mane nying kanisa wa? Mane nying kanisa wa. Odong weche miwinjo ka puonjo kagi teni wan wayie timo dwaro Nyasaye. Mane kanyakla mar jomo yie timo dwaro mar Nyasaye. Those who are willing to do the will of God. Church of Christ. Amen. Nyinge no en statement. Mano name machalo statement. Inde ko me lock kocha. Otazo nge wacho. Kamano number 90723 291513 0723 291513. Nik samana chiwo namba no gimomiyo pacha odwadhe. Nitiere nyako moro nyokelo penjo moro ni jaode no kendo nyako moro to bang'e no nyako no we ni odhier kaeto ochako kendo kanyise ni nyako chok biduogo kaeto nyako choduogo to ka nyako choduogo to odhi adhiya dala ir jonyuol to odhi onyiso jonyuol ni an ok abi interfere kod dak ni nikech an mana wuok awe tan koro adwa bedo dala ka ma ok abi chendo koro ayie bedo gi nyieka. Koro nyako ni penjo ni wach ni chande kabisa nikech en onge gi paro mar bedo gi nyieke. Yawa wach no ne wiya wil go to ne en very important. Wach achiel kanyo nikech time koro rumo maneno wach mamit. Mon jowecho kata meno ko wacho no koro dwa bedo gi nyieke bo nyalo gota wecho sani un gi were mar wecho ni we nyaka baba we wete ni we anyula ni thuru soba ichake dhi kor Patroba kwa kor Patroba ngata chiel ni tang'o yotami ka kor wecho dada ute de wala klama ibiro Karungu iparo ni we Patroba ngata chiel nyalo tami omiyo mon gin joma wecho mane kaka Nyasaye no keto duoko no lich manadeno lakini wachini wabro doye maber next Thursday ibi para mondo wachak duoko no wacho ni obedi ise duoke ko jawinjo to owinjo malera inya lakini wabiro chako pare anta paro ni obende medo mna go Musa nyane Bishop Nerea ko mach ma intiere gono endo ageno ni jogo tema gin johera mag dak achana kamoro amora mo untiere alwora mar piny Kenya gi piny mangima ma uneno chenro ni ng'eni jo dak achana ng'eny nitie mantie WhatsApp nitie mantie Facebook groups mag dak achana di ang'wen mang'eny wabro romo kodu e dalano endo mar Ndhewa Kanyikela kama bende ibro ikie mama mamin Nerea chendari 29 mano juma manyien Kanyasa tayo mocho pokuro endo waromuru buo loch mar Kristo nikech kanyo ema koro Nyasaye dwa mondo wang' waromi mondo wakonye Nerea goyo mos ne mine mare. Kamano bedru kod kinde maber nyinga en Nick Okelo.